gwenge ma ji ne kar chung'od bura magemo oyudo fuong'ruok bang' kane omigi angolo mag somo kod timb adhula mar piny Jerman Borussia Dortmund e kinde thieth manobagi kod Geno Community Development e kar thieth ma Marenyo. Jakom mar riwruok mar Geno Enos Okoth Odera nolero ni chenrono en yo mar neno ni jodak ma Jina oyudo thieth maber, komedo bende ni oganda noyudo thieth mopogore opogore koting'o thieth mar wang', ndikruok kod SHA kaachiel gi pim ne tuoche mopogore opogore. Jatend thieth ma gwengego Steve Orao opwoyo riwruogno ne chenrono kowacho ni mae biro kelo jogo machiegni gi jochiw thieth. Borussia Dortmund is a football team in Germany. They don't have reading glasses. Magikone ka wach wang ema chandu. To ayieche oko reading glasses mondo udhumi jothuru mondo gisomgo. Koro emo kelowa ka. This is the main objective of this outreach makawuono. But there are other things that are going on kawuono kaka HIV testing, malaria treatment, family planning, SHA registration, mago dhi nyime. Nitie jok moko ma ok giero biro e suptal. Nitie mine ma seche moko ok kel nyithindo e chanjo ma kawaida. Nitie mine ma bende seche moko ok gibi e clinic, mine mapek ok gibi e clinic kako winjre. Koro ka watimo outreach machal kama to wayudogi kendo wamiyo gi chieth ama services mowinjre onego bed ni giyudo e suptal. Koro mane gimomiyo wabedo ga gi outreaches gi. Gima nokela kaeri nan kod chandruok mar wang' nikech nyocha ok anyal somo maber, to kana biro kaeri to ayudo angolo, koro sani anyalo somo gik manyocha chanda manyocha ok anyal somo. Jochiw arita e kaunti ma Tharaka Nithi ochako apedha mar yango nyithindo ma